Mar somo dwaro mondo mi piny owacho kony skunde tego somo e yor lony manyasani motelo ne chako chenro mar somo mar senior secondary. Japuonj maduong' mar skund yawuowi ma St. Joseph Ramogi, Mr. Erastus Nyagwa, wacho ni somo e yor lony manyasani dhi konyo malich e tego chenro mag somo e senior secondary. Nyagwa wacho ni ka okalo kuom lony manyasani, japuonj achiel nyalo puonjo kata klase 15 e skunde mopogore opogore. Wacho ni kata skund sekondar mar St. Joseph Ramogi dhi nyime tiyo kod lony manyasani e weche mag somo, kowacho ni jopuonjre mage kinde ka kinde ipuonjo kod jopuonj mapuonjo e skund nyiri ma Alliance ka itiyo kod lony manyasani kata virtual classes. Able to go. I believe we are well prepared for them. We'll do the 3 pathways so that we apart from STEM, which is our backbone, these are the pathways we'll take into consideration. But the biggest challenge that our school being as one of the schools which are being sought by parents, we tend to imagine that the number that will turn up will be big.